Yes. Hallelujah. Arwako ngatokanato. Arwako hii. Yes. Kisebiro donya mos. Mondo yisa kama intie. Adwaro mondo owo. E wach Nyasaye mangima. Isaac Newton, man of Professor Isaac Newton Ojoke. Yes. Arwako. Yes. Donya mas piop. Romi jo aja saya sangi. Aunque que vai magi chunya ler. Odiamo sani. Chunya ler con Yesu ya Nazareth. Makeli bat morir. Donya saya di era. Yisa kama intie. Yisa donya kama intie. Nogi wach moro migombo na lamni Nyasaye godhiambo sani nikech Nyasaye oseketo momiyo gige lweny obed jachien machalo nade wabiro sembe gi wach Nyasaye kwariembe rakiro randua dhara langa kakui ibe gimoro e nyim Nyasaye. Hallelujah. Rose festas. Ay, no come rose miro. Bela laini. Ijiwa. Mondo kayale ngile kamona na yalo bigoduo. Ado wuoyo kuoma Elizabeth non tangi ye nyolo. Wacha ndio kunyala not so kunyala. Kikini uwet yuta maduni mwewe. Kikiye wet bari donyi kum joma no sengeni ni seru selwa joma no kwari
Kenya sai ko tingi malo, samane sai tingi malo, to ni gigo sai tingi malo gigo itu. Ka ko gi ke wange. Ma wacho do do je wange. Kedo gi sieko, ke ne gi jo ngada rieko. Tamri. Yes, Paco Teco Mariesa. Macamelai. Yes, yo como vemos. Ana lo de Gabea. Vea, que nada más tiempo de Gabea. Yeche, age white España sayo mea. Nyaka mo lo arkubunga, white España sayo mea nyaka lo ari. Mo do ko ni go ambosane. Kamano Sidede, Andrew Sidede. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Papa Yesu. Mapio adoro mo da mosi sechege e wangsani Yesu pake. Apako koni Yesu ja Nazareth. Apako koni osana milongo ne ja loyo. Nyasaye malich. Nyasaye mar umbelwenje. Jehova bar yokedo. Ilongo ne ja loyo. Nyasache muma, nyasache singruok. Nyasache Ibrahim, nyasache Saka, kod mari bende godhi amosane. Agone ni erokamano. Erokamano kuom biro, erokamano kuom bedo piny. An achako. Kawuono adwa wuoyo kuom Nyasaye manyalo ting'o ng'ato malo, kae to koro ka nitiere jomiluongo ni odhoge, jomiluongo ni ming'i, jomiluongo ni jong'ad rieko, to mana mabandia, to ok gia mabor, gin anyuondi. Ginyalo mokwongo mondo ia piny, be ineno ndi, to be ikale ndi, to be iwinjo ndi. Anyuola ok rach gi Kenya manyuolie ng'ato, to anyuola nigi weche ni, mabe dhieri mana nono, momiyo samoro ka Nyasaye osewaro ng'ato, mogole pidhi yugi, ni to koro jomong'eyo mokwongo gin anyuola. To ne, adwa somo ni Elizabeth mawaygi Maria, manonyuolo Yesu, Elizabeth. Muma wacho ni kano osenyuolo wuode miluongo ni Johana ma jabatiso, ok Johana ma janeno. Ng'ich wan gi Johana jabatiso, koro ko wan gi Johana ma jakor ma janeno, John the Revelator. But this one is John the Deeper. To anyuola nobiro chieng' ma koro idwa mi nyathi nyinge madwa rito nyathino. Kanyo gwedha mang'eny, ng'ich omiya puonjora weche modhuro e piny ka. Koro ka gisieko, jodongo noyuoro, giyuoro gi kombe gi mag nyaluo. Gibiro ka moko oketo obende mag ndawa e dhogi. Chieng'o no nyaka jolemo mane ok jolemo nobiro, to gibiro gi weche machon mag ramogi e ndalo no. Wach moro amora ma ok wach Nyasaye, kaka ineno in gi ramogi cha, ijaluo cha, kaka joka bende gi ramokgi,
koro yie na moda tibna gi ramogi negi biro gi ramogi gi langi chunje gi sembo gi biro go ne we moda yisi sama onyuol gi moro maber kuomi nyaki ne mokwongo ni to ji adi mamulo gine lwetgi kata ki yudo tich di chama masara dito joramogi mokwongo okwongo omulo pesani joramogi mokwongo omulo pesani Lilian joramogi mokwongo omulo pesani misachi mokwongo kata ni bende ne $1,000 kata $3,000 dito misachi ni ikaso ligo ni mama une ni inde ot ba onge ni misacha mokwongo ta choma ko mama teero ni mama unto kinyal choma ko teero ni misacha mokwongo choma ko dalawa teero itere ramogi bani gini tere ramogi okitere alta joka kose nyuol nyathi miluongo ni Joana nyathi hono nyathi singruok nyathi hono ma wuongi gi min-gi noyanyi dhako cha noyanyi kabisa kata ok odiki to nyaka ne giwuo mato jadolo mane maluro donje dalane ma ok nyal nyuol ne sani koro higa 60 higa 70 higa 80 oti 90 oti koro ka gisieko kose nyuol nyathi singruok gin koro ka bang' ing'e gik ma gidwa chake e chala gik moko samoro ne yudo tich maber to sama ne yudo tich no to kama ne kuongo ng'iewo kidhi go dalamu kata mana gik mane ng'iewo shopping mane timo kor kiwe meru chandruok ji biro wacho kaka nyathine moro sani nigi jachien dalamo jachien nyo biro gi pesa ka joma pok dwaro ing'e malong'o na nyuola to gimoro amora pok ne gineno kata dhake minyuomo to gituo mane ginyuomo dhako moti ma pok nodwaro ne kata dichuo monyuomi to gitwa dichuo no oti ma pok nodwaro ne to kata kiyudo ti to giwuoro ni iyudo nade ikalo nade anyuola penjo ga weche adek kata 4 ikalo nade ichako nade iyamalo nade to ere kama ng'amo mako lweti ka ok ineno ng'amo mako lweti maber ni ging'e ni Nyasaye ma mako lweti ji to gibiro kawo lweti to gimiyo jachien gai to giwacho ni wang'eyo mano ja Illuminati mano ja Freemason kendo anyuola ong'e Freemason kata kia ndike kata kia some ging'eyo weche modhuro koro adwa ng'ado rieko kawuono godiochieng' ni nitie kako ning'ore mi Nyasaye duong' gi gimokwongo kuomi misachi ma Nyasaye omiyi alta mane mitere itere alta mar anyuola kosi itere e alta mar Nyasaye to dhako ni ne riek nikech chwore nosego momo Nyasaye nodagi nikech samoro nochalo jayalo kaka joyalo weche gi ng'eny nobuko pingo Nyasaye e od kama nodhi leme nobuko pingo Nyasaye wacho ni dhi nyuol openjo to dang' chakre nade yae dang' chakre nade wich kuot madwa yudo e nyuol ni duong' moloyo wich kuot mane ni chien kucho yes we apimni wach moro Nyasaye nyalo miyi gima gala ma ji kia kore onyalo miyi gima gala ma ji kia kore to ka eto gini ka gisewuoye nikech gikia kore ok understand gikia kore to haya bang'e ibiro winjo ka kendo koro gine ma kendo koro gisieko ni mondo kendo koro gikonyi loso kaka gino nigo bedi to ne ok gikonyi kama ne sama ne chandori gino ne ywa kendi Yesu kinyuolo Maria ochandore maromo nade ma chwore oweye ma nyuolo wacho ni kiki nyuom nyako monyuol dala kik wayudi ma wich kuot ma Josefo ango ni wuok ke ng'we to malaika mogeng'e koro ni mani temine ine gi wang'i nikech gima ni yeno kanyo ma malaika owuoye ni ating oluongo Yesu manie Maria ni ating for that thing ating manie yeno gima ni yeno mano Nyasaye mano wach Nyasaye mano teko Roho Maler gimoro amora ma Nyasaye omiyi kodwa ting'i malo gima nyaka ikwong itim gole alta makanyuola kitere alta ni makanyuola to en ating to kitere alta makanyuola to en jachien to kitere alta makanyuola ni to en tiang'a pok none yes ni in anyuola nowuoyo manowacho ni inonge gima nyalo timore maber kuomi makendo negisego bura ne odu negisego bura ne in negisego bura ne wi nyaka bar sikul negisego bura ne koro gidagi maka gineno gimoro machielo mopogore ma ok ging'eyo ma chandogi ma ok understand to nyaka gibatise gibiro batiso ni gimoro amora ma Nyasaye omiyi to kiyie gibatiso gigo sauri yako ne ging'eyo ka giseyanyo
ngamiluongo ni Zakaria giseya nye maloro kwamo yo Maria Elizabeth gikoni magi pongo cho magi yen motuo kabaga Sara nyathi da koni duato atwa gi wiye kama kapadri ma nyathi ma jaber ma duato gi wiye ni olema ni okonyan bero nako ni olema ni okonyan hato to ba okanyal ma e lemo makanga ni ginutie ko korwe ka lemo ma jok nyole ni adagi to kendo kada ko ni chako mako e chene nyol to kendo gin magisiko ne giro batiso nyathino gibara pese nyinge gino kendo gino batise mana nyinge mag kwamo madala gi manigi nge history cha gitu ne nyathini nyaka luong mane Zakaria mondo ka Zakaria kik wuogi nying Zakaria olal kabisa tangi gik manyola ng'ado ni rieko Yesu paki ben motara ya gima nyola ng'ado ok ng'ado rieko no heri anyuolo ng'ado rieko no heri o kawuodi kana ko ni loge ka ne kalge ka o ko ng'ado ni rieko no heri ge kama intien o ko ng'ado ni rieko no heri anyuolo ko heri kata neno ni ndiko ni nyola baba ina nyola malipe manyola magik boko kan iye olo fulisa ni te ng'iyo go diel e yo mochomo dalau to yo mochomo ka Nyasaye to kisoli kata matin kendo kata jayalo onge mar ringo kata gigi kata mana ad ka chief aneno ji kama nyaka wuo Ezekiel obelo kamane Ezekiel aparo ni sechango Nyasaye mondo gwedhala moni pile lona bolo kamano nya chief glory to God kod Morris Jura yes koro gisieko ne Elizabeth gi weche manono gi nyinge manono bang' ka giseketo nyinge onge to ne gima kendo nyaka ing'e adwa wacho ni jolemo ka ok awuoni jolemo ka okaranyola jolemo masani emo ka okaranyola gik ma ging'eyo jolemo ng'eyo weche makata mana jodala ma jogweng'u kia omiyo giriambo miriambo ma jolemo mang'eny to ok dhi donjo jolemo mang'eny dhi dine gi e dhorangacha koni jolemo mang'eny dhi dine to ahinya e dhod joma tiyo ne Nyasaye ne obed ng'ama wero obed ng'ama yalo jolemo ng'e sistoch gimomono gi ndiko buka kia to kata kamano kata ero ka okaranyola to kata ubatisi gimoro to ng'ama Nyasaye oluongo to luongo ng'ama Nyasaye owiro to wiro to gima mondo watim ni Nyasaye kochako kod ng'ato to kik iyie ni batiso ma ji omiyo gino e korio ni batiso no ibe kori kao ni be kori wuothogo we batiso maganyuola batiso tiso mana nying Yesu kende e gima nokonyo Zakaria e gima nokonyo Elizabeth nikech Elizabeth owacho negi niya wasom ni kanyo ibiro wacho ni odako somnwa muma mar somo en Luka 1:60 to wachane gi 59 mondo winje maber tasomo kisungu taloko gi dholuo onge asara kuom mano nikech an masome to an maloke koro iro onge asara ka nying cham wach mondo yud weche maber manyalo wacho cham wach sani apako Nyasaye malich chamane wach sani will kista Joseph ayenea owuor winje gimo wacho listen to it and it came to pass that on the 8th day that they came to circumcise the child. Negibiro mondo giter nyathi nyangu in a process machalo mar warwo, process machalo mar batiso. Ndalo no chalo warwo, kendo chalo batiso. Nikech nyangu en karasane momocha ni mondo ter ji nyangu mar chunye. Koro negiluonge mondo Priska Onyango reverend ero kamano kubiro koro ne giluongo gibiro chokore anyuolo biro chokore wachakiri go 58 mondo winj anyuola kata luongo ni neighbors to ne gin relatives they were relatives ne gin anyuola jogi iwinjo ok gimor kodi anyuola kata ne ni timo ok gimor kodi ne aseneno joma nyaka mine gi monyuolo
otamore kao pesa gi nikech jirani anyuola no koro gi nyathino kama yude pesa kia nyal ng'ane be poni daka benga nie poni daka benga nie we pesa nyathino mago pesa jochiende iworo ni ne gidhi lemo gi jogo kai to duogo kodika kare mana nyiego cha mane dwaro ni un nyaka nyithindo madala no beda joma tiyo tiye ne ji ma kik wiu tingre ubeda joma doyo ne ji ubeda joma moto ne ji ubeda joma godasta ne ji ubeda joma kata anyuola tok berga jowadwa yeso pake anyuola ngama nyala anyuola na ngama war to be ngamo dagi batiso gi ngama muomo ngamo dagi batiso mara anyuola ema muomo to ka anyuola batisi mokwongo dio kinyal sani to koro gipaki karwat manyaka gige wa manwalamu nigo Nyasaye mondo Nyasaye ogwedhi e kawi tera anyola nyithindo ipuonjo ma nyithi weteni nyithindo kikonyo ikonyo ma nyithi weteni kidak gi nyithindo idak mana gi jodalau onge moro mar batiso ma Nyasaye yudo go duong'e odi mi batiso go mi loko nying makala nyathi moro neno niya ot madakeni odni kaw ki Nyasaye ma nyathino medwaro kata ne ok oware malong'o kawuoni kikaw nyathi moko kata ok oware to ok nyathiu ma ok oa anyuolau to biro kanyo no kalo e laini mar Yesu okalo e laini mar Yesu nyaka jochiende moko mane dwa mako ni nyithindo mane dwa tamo nyithini ni ok kal penj kata ok dhi maber nyaka gini kal nikech gimitimo no chalo muma e ot kanyo owirore ni ot gimitimo no owirore ni ot kanyo oneno duong' mar Nyasaye e odi kowuotho kodonjo to wuok to malaike be kowe to wacho ni ok odonj kuom kawaigi ok obiro ka kuom kadergi ok obiro to biro ka nang'o iremb Yesu to kato mama wacho ni yes kore kaw muma moro mane joka opako go Yesu cha mama no wacho nang'o ogwedh ng'at mabire nying Ruoth ogwedh ng'at mabire nying Ruoth los din e odi gi batiso gi timbe mabeyo awacho nang'o los din e odi gi batiso gi timbe mabeyo din iloso nang'o som Jacobo wacho ni din kendo kit lemo madieri en ng'at makonyo nyithi kiye kod mondeli mano dog din kitime itime bank ni onge kama nyithi kiye nitie onge kama mondeli nitie dog iloso din iloso ofuko tiloso odi yes kama jachien biro donje kata wang'do agore gi nyathini moro kata wang'do agore kodi ok onyal nikech iloso din iloso din maduong' ma nikech mondo liete moma wacho ni chiliel koro bedo chi Nyasaye koro kar Nyasaye dak kode to in ma koro ikaw ne kar Nyasaye o kawuoye kaka jomoko kaw mondo liete moko gikwongo gitimo go richo ni koro gikonyo ni koro mano neno no kawuoye kamano kara nyathi kich ni osaade ka no okaw kar Nyasaye niya ofuko ne Nyasaye tiye lwete Nyasaye tiye e ode kanyo Nyasaye tiye kendo ji ma en go kanyo ok okwado gi ka second class citizens oneno gi kaka nyithinde owuon gima mono Nyasaye gwedhi onge kendo kane tho moro nowinjore odegi igani ok itho nyaka higni manyime in nyaka ne higa 100 nikech ang'o nikech in gi din maka Yesu e odi kanyo hallelujah. Koro Elizabeth, koro jogi kendo obiro winji, and her neighbors and her cousins heard how the Lord had shewed great mercy upon her, and they rejoiced with her. In any way, your Lord, cook and cast them out. Hey, here's a package of things. Hey, here's a package. Hey, yes, I tell you, like young anemone and Maria York, little Marmot, or Maria York, Maggie Jogi, Mamako, Codino, or the Cucho. Yes, to bende, oningoro ne, or Dagaming on Neka Saitimo. Anyuola to ngoro be ni mono ne kaka Nyasaye timo negi chayo beru kabisa negi chayo woru negi chayo joru kabisa negi chayo kabisa yes negi chayo ma liel kaliel kapo ko sol ma beti ko ko joka kale kamiono ngane maru yen kujo da ala mi bedo ne kan ito do ngabi aduogo ni ngabi ke kam jiwe buro ka onge ur do manyo do
Domani me do kichiro o do ketwen. Bo se kunyo bu. Iro ku dige onge gi maber ma ku bana nyola. To kendo ka ko yuda mi yuda ni Manya sai go ko ni To gise biro ni mondo gibatisi. Ginyalo batisi kibandia. To be samoro ginyalo batisi ke gioli. Samoro be batiso gino badieri. Koro batiso bandia chate mang'eny. Koro ine wuodwa. Koro Nyasaye bado tingi malo cha. Koro gidwa ni we mondo dhi chung idwar kia MC. Koro we nyathro moro. Ng'anya muluor. Ang'o muluor mi to lokete tiyo watia. Iwinjo ka koro gijisi kama iwinjo gima nyuola jisi. Oteri e lal. Mondo we wach mano mi bedo ruoth. Jowa. Mondo we wach mano mi bedo ruoth. Koro idwa mondo chung. To sami chungni kor ka gidwa wacho weche madongo kuomi kor ka moko dwa nyisi kaka en manomo meru kero timore nade kene mano kero timore nade wuoru no bende nya baliki ne kia sero mama we mano dio sero siji nini to kidonga ni to giwacho ni bas dong no nyisu wasechamo pestu tiende go serubo ko wadwa neno kaka dwa konyore sani dong no nyisu nya ngat manade mo war matu we waja sai ne bichu kare dong ne magi jekiro we moma dong no we moma dako nyalo give the very people mane woni manolo kimono kaka pamo nge ni ko hine rwadwa sani koro gidong ginyeri giwacho kaka ne kamane biro dhiye onge ging'eri to bende onge kama ne dhiye to nikech nigi wacho ni wine ding pesa go bende yudo kenyo chiende koro nyaka to wacham mano anyuola Eliko Galo erokamano kubiro Sami Joy Bartholomew Onyango Nyasaye mondo gwedhu koro relatives and cousins mag Elizabeth no biro manya nyalo yale nyaka higa no biro to ka gisebiro koro ka gituore ni gin magidwa miyo jal nying gidwa miyo nyathi jadolo nying jogi be wange tek jogi be ne wange tek gibiro ni gidwa miyo nyathi jadolo nying Eliwinja gibiro ni gidwa miyo nyathi jadolo nying and it came to pass that on the 8th day Kanya Sithinogan and his mother 59 and it came to pass that on the 8th day they came to circumcise the child and they called him Zacharias after the name of his father. Why? Anyuola gomba ni chalo nyasach jowaindi manitie joma ni malo gi joma ni piny low case and lower case to gi upper case mano waindi nigi nyasachgi koro ka udhier to udhiera nyaka higni go ne chakre udhiera maonge kama unyalo muomogo mane kita nyuola udhiera maonge kama unyalo kama unyalo muomogo idhier makati chamo mesara tikeka kama mesara de zeri sa sala erokamano kubiro Mary Morris thank you idhier makata kama unyalo muomogo onge okawuodi to kogwedhi ngamo gwedhi kato chamo mana siling elofa makenya elofa ngwen kaba onyalo timo wik modhieri dige to ogwedhe nango alta mano kuongo keto kano yudo gik mano yudo be Nyasaye nomiye ok no keto alta e lweta nyola anyuola ok gwedhi iluonge mana anyuola dige chinenge nyalo nywako nyuol emomi iluonge meruongo ni yuora to in kose nyuoli to iluongo ni anyuola tiene anyuola gi nyuoli ka eto negi yuoro koro ginyalo timo tibeira to kata kamano gweth ma ginyalo gwedhigo onge bura manyuola nyalo goyo mondo gwedhigo koro kami gwedhie en od Nyasaye ka eminyalo lose alta mari mar misango makiyudo pesa ni tiwacho ni misacha makwongo yudo mokwongo yes edo chomo ka Nyasaye ter asiro mogiji modhuro ka kogi ka pesa kamano jojalo ochomo fuko na ti ofuko dio kanya chomo ti ofuko ni aeo okanya chomo fuko ni kendo ne oningore ngato kaka ni nyalo saya gi pesa ni moda kaw nango ni gicha ngegi gima dhi mi duong ma oken wach bende ga yali ka kuok tuchi ni chiu ya sai gwedho no ang'e ni an gi mwandu
ma koro giman ge mami ami koro in gino timo misango tima nangowa ni kami dwa kome no ber awacho kina nuoyo ka kabisa koro ji mang'eny ya kata kiwinjo ka nyombo ni odeko kata kiwinjo ka kendi ni dhi marach iwinjo ko kawi lon gik moko timore ni anyuola nyieri nyaka nyathiu mane un go osedhi gik machalo na bi kuoma mondo alam Nyasaye bi mondo alam Nyasaye anyalo timo ni batiso mar wach Nyasaye mami nying manyien kod mich ma Nyasaye omiya mami nying manyien min ng'ane e chi ng'ane chi kama kama nige chango Nyasaye maduong' maratego mar loch mar ngima osemiya teko ewi tuonde kaachiel kod okela kod tuonde nyaka gik miluongo nang'owa nyaka gik miluongo ni scorpion we will get to you. Mago te, obey gik ba kecho, obey gik ba galagala man gisum, obey gik ba galagala mok chamare ma ine no kok chamare. Nyasaye osemi teko e wi tuonde gokela kod scorpion. Mondo e berge launch e wi festa siwinja. Koro ji mang'eny digini ngato wacho niya but I've been a tither all the time. To kane result. Jayalo moro yando puonjowa mana yie kode kabisa. Ok itaye ni mondo itim gima Nyasaye dwaro, in itaye ni chalo ng'ama dwa neno ohala sano. Mabe ka ok inene ndalo ariyo adek tiweyo. Kok inene ndalo ariyo adek tiweyo. Kok inene ndalo ariyo adek tiweyo. We dogi in midhier. Ok noche ma in rom gi Nyasaye kodhier. Kata jaya di Nyasaye kati wem na gige ni miwacho ni wang ne to kodhi miye gige wang ne kewro ko bidino ni pode kor ke biro yalo injili kor ke injili bi yalo ibi yalo ba kana tingo na bagi wi ke kadwa tinga dalo nene butinge ma koro ke loko bra kodi wuotho lo kodi de yogi ne lweti ti kuro ywe mani wang moro no wuotho ke yalo moro Ovasia Jojo Wino. No adi kabelu no seria. Mawa chak no di chuko olkaria di tamon. Ovasia Wino ma chacho goro prophecy bana kuru. Kawa di mondo wadi wayao kanisa manyeni kuru jo woko no luogowa. Ko kawa sebe to wado kwado nyoni to wayo ka kanisa. Akeni gachane ni ga prochiko gani ya kiaga dik. Kawa donjo ni to wayo doka kanisa mano luonge Ovasia mano dio nyon ni. Jogo barore majo mudo odong mana dhako moro achiel ko dhako ni bende no oruma owada waduogo wanindo oserian keno wanindo KDCK ke oserian koro kine gichaki golowa koro waduogo gi yo Naivasha kode pesa mar dok Naivasha town waonge go pesa mar dok Naivasha town waonge go kata jatich Nyasaye no ndalo no chungigi no tiyo gi joreru no chungigi koro kae kuocha kwagi to wayudo ka joma nyobaro kanisa kocha ka beno biro yo lwembo jogi koro igolo wa oko koro iwuoyo kodwa koro jatich Nyasaye ka lweny nitie dhiuru mana gi kwe dhi to nyoro be kama ninda gi dhowa gi pi to Naivasha iye kono koyo ng'ich ndodo waninda gi pi koro wachako wuoth koro wabiro donge jatich Nyasaye no tingo wuoche goke koro wawuotho kwa manyo kuonde machalo lum ne wawuotho koro wachung gari bayo no mana tane to there nyaka Naivasha town anadong ka arao aboro injili mar boro no wabere ahinya nikech ndalo no waonge go koro iko kwan kuonde midhi boro to en odhi orito gari mang biro sa ang'wen sa ochiel madhi Nakuru modhi oidho nono owadi ne drep gari koro aseneno ariwore gi dada Luka wacho ni aseneno timeni yana wachne ji aseneno nyaloni yana wachne ji aseneno timeni yana wachne ji aseneno nyaloni yana wekao gige Nyasaye ma Nyasaye omiyi ni to kae to ini dhi gode go na nyuola erokamano kidhi pakori ka nyuola mane gima na wacho Elizabeth no kona nyuola ni ok nyale no
not so. Elizabeth, idagi ni chuori ni okaw nyingi nyathini mondo luonge ni Junior. Chuora ta ahero. Chuora ni ahero kendo janabi. To Nyasaye no wuoyo ni nyathini. En koro wachake nying mora mora. Wachake nying ma Nyasaye mokelo. Nikech magi ma Nyasaye mokelo. Nyathi moyudi ka wuon go ae alta tik ir. Wuon go ae alta tir moko tho. Alta mani donje di chiel eiga. Alta makani donje. Titweyo ginene. Itweyo. Tole tiendi mondo kiki tho. Alta makane yu Nyasaye wuoyo. To ng'anene jale odobedo ni atho tie tegno ato korang na penja kala konega gieka to benda onge ng'ama bro ne bro ywak to Nyasaye wacho ni anego dhogi koro chak wuo nyaka nyathine nyuol. Winji gima jo Nyasaye olame Nyasaye make sure ni poge gi Nyasaye. Nitie jomoko ma Nyasaye omiyo tije madongo to kuonde ma gileme chalod Kibaga be okoko kwan kogi ko Nyasaye to dwaro mondo goya rabi to gigene to timo kende moko goya rabi oyie ololon mondo wango do dot mar silinge no fupiro be abich to kogi ko Nyasaye to dwaro ni onena ni alta ni mano Nyasaye ok nyal gwedhi be Nyasaye ok nyal riti to kada ko gwedhi en gweth man gi sida ndi en gi gweth man gi sida isiko gi ywago ni yalo ni jo kanisa ke down hinegi kata kiwer negi te down hinegi maka ki wacho ni chunguru malo to tingbani to kare mama ida ki tingbani tieni ok en kodi gi wachi muku yo ki tingbani no en gi meni mani gi chone no ka kori tamori chungo tingo bari malo magi be jo bang no ko wadi ma be ang ayur gi moro bang ave chul go ma achwan jogi mondo kate ta we ave we gi de mama chero to gi ni kare kamano ikata ko gwedhi yo magina ni yeche in alta ming'eyo nen mar anyuola to kon mar pakruok yes alta smoko be nikete dedi magige Nyasaye mane twang'o go lewni yote kamimiye Nyasaye duong' onge kata ng'ato nopuonjwa ni kata go mna arambe mogoni Yesu pake gol wany ne Nyasaye mare nikech pesa no nok mari en gima nyien mobiro wany pesa arambe no kiyudo siling 1,100 ogoni arambe gol siling 10,000 mi janabi ibiro neno ka nyaka nyathino madhi somo no kata ot midwa gero gi gine no obiro bedo ot manitie kwe kabisa ningeche Nyasaye obedo shareholder kanyo ok apuonj pesa apenji mana ni to batiso miketo miyi kuomi gi thuon mar anyuola ni to mane dongi neno kikawo pesa cha ichame kata ka en mar launching kata ka en mar ginene kata ka en mar arambe kata ka en mar ang'o dongi neno ka en ginene ok awuoye pesa mogoni arambe mar liel mano to awuoye pesa mokaw to miyi kaka en mbele jol ni ma to mari ma tidhi timo go ma kaw tithes mondo ichiw ne Nyasaye nikech mano odo mar Nyasaye. Yes, mana momiyo Elizabeth nariek ko bedo mariek to oneno gi wang'e onyuolo nyathi ma kata Johana notho ka ok onyuol kendo ka ok onyombo to nyisane ni nying Johana biro rumo karang'o ok rum nyaka Yesu duogi ok nyingi obedo makata nonyuol ma nyithindo 10 kata ng'ato to nonyuolo mana nyithindo 10 pani nyithindo 10 manonyuol bang' ide kata ka Paulo gi yalo nonyuol nyithindo 10 to ndika 10 modong. Yes, kata bedo ni thiono nying ng'ani ok birumo nying sama noluong nying Johana to nyaka luong Elizabeth sama noluong Zakaria to nyaka dopare gi Johana iwinjo ko batiso mar jo piny namba 1 katieko kodi weyie batiso ma jo piny omiyi ni neno ni koro batiso jo piny minal jo piny nyalo mi batiso kagi paki koro in wipaki karwath akwero ji pile ni kikiyie maweri ng'ato nyalo chogi yes mano oktabu to kikiyie maweri mamiel kodi thum mathomo go maji miel matieki mano imbarach kado timni kamano ganyuola kata ber manyuola be chotni kata ber manyuola dhi dwaro waro ng'ano noketho ni mang'eny nikech Nyasaye kende eminyalo miel mawi ng'ato kethre marach inyalo miel mawi ng'ato kethre Nyasaye tinyalo miel mawi ng'ato kethre jomoko wacho ni an kiana mar gola miel manade magola miel okago an agoyo mana bedo gi ringruok gi timo timbe moko mag ringruok to miel dang' ang'ina ta an awuon achamo rumba yes ko atieko ka wacho niya
Yesu Nyasaye nyalo miyi waketi kama. Nyasaye nyalo tingi malo gi gima gala gala. Ma ji ok understand. Nyasaye nyalo tingi malo gi gima gala gala. Ma ji ok understand. To giko migino nyalo miyo gichak gidoge pake. Kagi pake, to ginyalo pake kagi miyo. Nikech Maria otingo Yesu, to otingo Yesu makata mana en piny no chame. To kata mana Joseph no modo ng'wech. Malaika mogeng'e. Anyuola no odagi. Mi neno kaka na sama gisedhi. Joseph ng'ama ne nigo ala cha. Joseph ng'ama ne nigo ala. Mando ande duong' cha. Mane nigo ala mar bau. Maduong'. Oando bau. Mane en go. Iparo ni pesa. Mane onyalo kata dhi ng'ado go kar nindo ne onge. Dak no moni. Sama ne dhi nyuol Yesu. Tiene ni embe gini no dhiere. No chune go. Ochune go. No miye ono mino no chuna. O miye ono miyo kata dhako cha. Kendo kang'eyo mano to kondiki. En moda ka joka biro to joka wuoyo mana kuom Elizabeth. Ka joka biro to wuoyo mana ok Elizabeth, Maria. O weyo dhako cha o pedho mana lume molokore matres ne nyathi. Lum ma dhok chamo. To gi kama dhok modhe keseka. Motimo olap dhok. Ema nyathi cha oninde. To nyathino ne nyathi ono. Nyathi ono. Gige misango. Gini ngolo gi kama misango nitie. Gige misango. Idwoko kar misa apako Yesu. Gige misango nyaka dwoko kana kuonde misango. We dwoko gigo ka nyuola onge gi misango mong'eyo kuomi. Yes. Yesu nyaka ne nyuole kesika cha nyaka ne piele. Kata ka ok wabilem ng'ato. Kata bero ni nitie bilem ge mana nyalo bedo. To kata kamano ne en gir misango. Ma nyaka ne nyuol kara misango. Nyarombo Nyasaye magolo kethruok mag piny. Emomiyo nyuole kar misango. Yes. Kar misika. Ka ji koro ndiko nyingegi. To en wuon ne en direct descendant maka Daudi. Ne wawero chon e klas 2. Ni jomoko e pinygi, jomoko nodhi e pinygi, jomoko e pinygi, jomoko nodhi e pinygi. Reka Maria gi Joseph jo nowuok. Nikech ndalo no Kaisar Augusto nogolo bura. Ni jomoko e pinygi, jomoko nodhi e pinygi, to jomoko nodhi e pinygi, to nogolo bura, nogolo chik. Ni joma ni e piny ka nyaka ndiki. Koro gidok piny mondo gidhiyo, mondo dhi ondiki gi kargi. To en direct descendants maka Daudi. Nyathi joka ruoth. To yudo ka Daudi nosegero Jerusalem molokore sipi miluongo gi nyinge. Ng'ama ne nyalo tamo joka Daudi kar nindo to nenga joka ruoth. Donge mana negligence manobedo na nyuola nogo ki. Gin kara gibi ka nigi kasore to odelore gi to nyicho wawinjo ni jini to bomako mana mar lumo kokocha. Ko bi wuondo wagi wa Nyasaye. Wan wa Nyasaye wangi Jerusalem kocha. Buge misomo kocha. Ok nyiso ni nyathindo no nigolo nyuol kako kowacho no. Wan ondiko mana ni no nyuol wuowi. Nyakono make to no nyuol wuowi. No nyuol nyathi to no miwa wuowi. Onge kama no ndiko ni bi nyuole gi ng'ama pok onyuom. Magi wakia negi dagi gi theology morem. Kagi dagi kagi pingo go jawar. To we jawar bede ka. We nyathini bede ka sulwe no rien. Bano ke duwe no sulwe rien. Elweny mageno kero. Elweny mageno kero. Sulwe no chako rien kuome. Mobiro. Sulwe oketo mani piyo. Joka lali sulwe ni mabor. Koro keto gini mano machiegini. Sulwe miwinji manyo. Majomoko manyo kata kebe manyo Mombasa. En ka. Sulwe no ni ka sani. Mari nyalo biro machiegini mapi kuomi. Kendo koro odoko sulwe ma ok nyalo loki. Ni ng'ato nyalo dhi loko Kamenya, kata dhi loko sulwe ni Tanganyika, kata nyalo dhi loko piny Alego, kata piny Mombasa. En sulwe mari miyudo ni pa! Kiluongo Yesu Kristo to sulwe no duoga. Koro sulwe cha ema nyiso gi nyaka jokwat. Noneno ka sulwe no koro rieny mopogore. Eka negi biro nikech gimbene gin oko. Mane gipako Nyasaye mar ombelwenje. Chiemo no kata mana yien mane ni machiegni ne owinji ka malaika kudho, to yien ne kudho. Yien no ywak ka ogan ma ywak e kanisa cha. Yien no golo firimbi mopogore. Ipako sana jaler wuono ben. Yes. Amina melele. Ja pa bidone. Menta mara me wer moro. Ne tumbe ywak Nyasaye pako. Amina melele. Amina.
Aga pako Nyasaye ber manyalo duto. Amina, amina. No paki Nyasaye no paki Nyasaye mar umbelwenge. Nyasaye mar jokendo, Nyasaye mar lweny. Iwinja. Weketo ye buche mag anyuola gi gik magimi batiso ni koro gigo riembi ni koro yimbe koro ineno ni gibatisi kata bed anyuola molokore kanisa madwa batisi giwacho weche moko di kuomi mara ke jachoni mara ke timori nade mara ke raracha mara ke dhako moti mara ke dichuo moti ke ibero mara ke ngukimwi mara ke ingi kiangoa koro ikawo batiso gigo koro iwuotho godo jojon nitie joma nigi batiso go maono gi giono gi giwacho yalo jochode jochode kipenyo ngabo chodo be okiyudi to kipenyo ni to in mirimo wiji we kaw batiso go wachni not so to in chakuot ni Nyasaye ni kodi apako Yesu maok lokre ero kamano kuom osana jateko iwinjo adwa batisi kanitie kama batiso moro rem kodi adwa batisi kae tabiro batisi kiringruok chiemoro ka romo kodi to sala adwa batisi kod wach adwa mi nyinge madwa mi makoro kibi wuotho gi nying manyuolo mi nikech anyuola to donge ni karuoran unurumo kata samoro beru no dhi ochot urumo kata en nitie kwamo urumo kendo gitamore mi luor ningeche mama uno doyo negi samoro mama uno puro negi samoro negi timo ne nyaka mama urepe koro gi chai kabisa gi wor bane gi bane timo no ka samoro wuoru e mane gi keto watchman kwayo negi nyaka dhoke korwe kendo rito gi to gi ninde ot nyaka ngama jajuok odeko jarit biwite ko nyaka odhiro duogo kore ta kengi wirito kuom mago negi timo koro ka wuoru koro nyuolo nyathi manyako makoro wero weu kane nyathi mawuoyi makoro yalo gimoro nono koro gineno ni mano nyalre not so en wabatise rake kwaero wadwa miye nying madong mana wuod Maria gi Joseph dango nyiswa madong mana wuod Maria gi Joseph mane Yesu okotimo onini kanyo nikech ne gibatiso mokoromo ta woro ni nitie ng'ato ni Joseph niluongo ni Simon ok ni Joseph niluongo ni Simon Simon mok Simon Peter nitie Simon moro makano ter Yesu mondo miye nying kendo otimne nyangu okawo ni miye nyathino mondo ating to chako pako Nyasaye wacho ni Nyasaye imiya neno warruok kod wang'a we koro jatich ni koro dhi gi kwe koro ayie mondo atho nikech asetimo batiso ka gima narito aseyie neno asenene gi wang'a Yesu onge ng'ama neno kawae to we moko ware kineno Yesu to mani neno warruok ma ine manyake sa atieko kawacho niya tamri batiso mag anyuola weche magiketo iri title manyuola keto iri nitie title moko sani kata wan mimiyowa gi tinena ka moko to olowa moko to wacha dien moro ng'ato nyalo luongi ni dadi to ok en dadi tema ne kwere kama luongi ni dadi no kadongo dokoni ni auli koro inyalo kasa ni dadi nade auli done ka ni kaso joyalo ga auli aoro picha ni auli we kiki ye jachien batisi jachien to batisi koro buro klan to jogo bado kum Kristo Yesu samoro nyalo wacho ni giwiche teko ni kata ka nitie jachien moro manomaki mane timo richo moro to ni timo keleng yes ko ni timo keleng to ng'ato biewi kode ko ne mondo ul koro kata ko ulo mano piny bro senyore to in gi e bad Yesu ni se repent ma Nyasaye no sekonyi ere ng'ama pok notimo richo ka ni setimo richo yeye to kiki wuotho gi batiso no ni koro wuotho gi batiso no keleng ni koro wi kuot ni jomoko wigi kuot ni koro aneno ka Facebook rach kia aneno ka kia ngora ato Facebook okanyare Yeso pak akonyo kago ng'ato akonyo Facebook weweyo nikech wan watie Facebook ka nikech wayale dongne ka kosane amiwach yes amiwach batiso kendo injili no kawe dhi yale mede kabisa Nyasaye medi ero mondo dhi konyo jomoko we dhi gi gige Nyasaye ka nyuola mondo janyuola dhi obatis ni gigo kel gige ni e kanisa mondi kor ke dhigo ka nyuola kiki chak gi odu mar ot Nyasaye
chak gi odu mar wach Nyasaye. Nyasaye machoka ema nochoki. Jehova nochoki makata mama wuonge wach nyathina ndeo gi Nyasaye dikoro chal kama to ita ngo midwa chako kode. Dak ichake gi Nyasaye ni mama. Ingeni Nyasaye demo mako barwa. Wakuongo watim ne Nyasaye ma koko watim ne ma. Wiji kanyo maler. Wiji kanyo maler. Iwinjo joma paro jo yalo jokwecho. Wan wakonyi akonya. Nko mine nitere mwandu cha idhi batise. To ko batise ok diyude. Ibiro chando niti chamo 1,100. To ok ni chalo ngama chamo 1,100. Iyugno mok chalare ningeche ikia kami pime misango. Nyasaye mondo gwedhu godhiambo sani. Wuod oketho ja Maguda. God bless you. Apako Yesu Victor Were Kodeo. Festus Ogada. God bless you. So, allow me to baptize you. Baptize you. Not as junior. You are not junior. You are the original. Whether you are the seed of your father, you are the original. Your name worth to be more than what we call junior. Yes. We're better junior. Better senior. Ina senior. At your own right. Ninge wood Nyasaye. Machogude kono. Ni onge number 2. Onge number 2. Everybody's number 1. Bemo mi machogude wachalia. No ko wachi ni kianga ne wa ngane munge warogi won. Gini ok understand. Ni koro pari an mo apana. Ne alta mi pide gikmo kingeyo. Okay, okidani pite alta ma jomoko. Koro wachi no mundo elore malach zaidi molo kaka kele. Nyasaye mondo gwedhu wala mi Nyasaye maduong. Ero kamano ruodho muma. Ero kamano ajabu jateko. Ero kamano Yesua. Pako nyingi manege teko. Kuom sani. Gwedhu na ngato ka ngato. Kama ginitie. Obere sauti no obere sauti chieng. Obere sauti aketo gi lweti. Nyasaye kaka Elizabeth no wacho. Ningeche Elizabeth ni pongo gi roho sama ne osemoso. Mane gisemoso nege Maria. Roho no biro ire. Mo wacho ni gima Maria oting'o ni. En Nyasaye. Omiyo wan bende wawacho ni wach mano wacho ni not so ok kamano. Nyathini mano ok nyinge. Wan bende wachir mwanyalo wacho go ni misacha tok kamano. Misacha tok donji kamano, mwano na tok donji kamano, gik bimiya gichalo kama. Kata nyithinda gi, Nyasaye, kato bende kwara mana hero, ok bibiro na lek bona chake nyathi. Itam jomoko ka jomoko, kato bero no hero dagi, kato bero no hero mengi, kato bero no hero nga. Kiki ngato chaki, ningechi juogi uwoyo, nyo batiso nyathi gi nyingi juogi, mar kia madhe, kia fadhe, kia grani, kia papa. Yes, o chak nyathi gi nyingi mar batiso, manyin, mana maroyo mukelo. Mane miyo nyathino future. Wagodi yero kabalo kumweche te. Igwedho ngato ka ngato. Ngato ka ngato be mi gimiluongo na ngae kendo dalane kendo igwedho gi. Igwedho nyaka nyithindo manie sikul. Igwedho nyaka ba somo. Igwedho nyaka ba manyo tije. Certificate bagi bano to gikete sanduk. Ka onge kama gidhiye go malongo. Nyasaye majayaw yore. Abatiso certificate go. Ma wacho no fees school se tingo. Certificate no mondo yawre. Obedo dhodi chuma. Yawe sani. Mondo ngato ka ngato application moro mabiro mawangne ma ngato ka ngato chomo ngama winjo wach ba wacho sani ni nikech weche ba wacho gi gin ngima kendo gin mach obed jo chende mag dhier ma joma no tho ka odhier ka ok ondiki to somo tich ne ok somo ne ok konyo gi manyaka jomoko mosemadho ko gweng wacho ni dak wadeno gi somo kelo Jehova gibiro pako nikech wasebatiso certificate go wabatiso gi nying Yesu wabatiso gi gibiro yudo tije nyaka joma onge gi certificate Nyasaye nyaka ne rine gi nikech Nyasaye ma jarir gik moko nyaka rine gi kaka ne riyo Joseph Jehova Nyasachwa mobedo ja agriculture mochako bedo prime minister to sikul manodhie to onge motie piny Misri mane nyiseche opong'o Nyasaye moklo kae onge kama ok nyal donje kata kama nyiseche nitie majuok nitie ma kede kama lokore thuol to in ti ne ng'ato kawuono godhiambo sani gokinyi sani agoniero kamano kuom batiso mari e teko mari e nyalo mari to koro duong ge pak nyalo ge loyo dog ni manyaka chien alamo no e nying Yesu Kristo Mesia mawuod Nyasaye mangima amen and amen. Nyasaye mondo gwedhu kabisa gimudhiera go kata koru ni jowadwa ko uru nyiri kelu pesa ubodwa batis nu pesa ni to kuwinji
Yes, to jomoko, jodhok moko madanga wuoyi. To ng'e gimine no wacho ni. Omiyo gin giyudo gimedo mana yudo mwandu gimedo mana yudo. Ikuri kata wacho ni jogo jokuoge, jogo jokuoge, kia jogo bimbe, to jo bimbe ge sane mapedho ji injili ka. Kendo ang'eyo jo yalo masinde ma jo bimbe ge mapedho. Nang'o nikech giwinjo to gitimo. Abatiso iti mondo ichak ngima manyien. E nyingi Yesu Kristo Ruoth. Amen. Warome sama chielo duong' odog ne Yesu Kristo Ruoth.